Wabro somo. Tunaenda kusoma. Uwe kumpako Nyasaye. Inanenea kwa kumsifu Mungu. Kechikawa de ngema. Maana tunapoenda uzimani. Onge ngame bro yalne. Hakuna yule ambaye atahubiriwa. Jirudote bro joloch. Watu wote watakuwa washindi. Mbele Nyasaye Isaka na Ibrahim. Mbele za Mungu wa Isaki na Ibrahimu. Nyasaye mokweti jomogeno kuom. Mungu asiyepotesha wanayemtumainia. Yesu pake. Yesu asifiwe. Kendo kawadhi e polo. Tena tutakapoenda mbinguni. Onge dhako, onge dichuo. Hakuna mume wala mke. Kata ka ni chiegi tudonjo kode. Hata kiwa mke wako na mmeingia pamoja naye. Kanyo joloch lele mantie. Hapo ni washindi tu ndiye walio. Yesu pake. Yesu asifiwe. Koro gimoro ka gimoro ka ng'ato dwa dhi timo. Kila kitu iwapo mtu anataka kutenda. Nyaka obed kod gima iluongo ni coaching ya kutosha. Lazima awe na mafunzo ya kutosha. Kendo nyaka ong'e tie gima odwa notimo. Tena anastahili kutambua maana ya kile ambacho anataka kutenda. kutenda. Wacho nang'o ne ng'ama oseyudo josomo. Biblia inasemaje? Fweny 15 matindo 3. Ufunuo 15 yake ndogo 3. Gin mbe mogwarore matin. Baadhi ya maandishi mingi kidogo. Koro mondo ung'e, mondo jowosep ong'e ni gima gitimo en gimbe very very important before the Lord. Nataka mjue na waabudu wafahamu ya kuwa kile ambacho wanatenda ni cha muhimu sana mbele za Mungu. Onge mich maduong' molo mich mar pako Nyasaye. Hakuna kipaji kikuu zaidi ya kipaji ya kumsifu Mungu. Emomiyo en ok en mich, en wir. Kwa maana hicho sio kipaji, ni upako. Owacho nang'o? Inasemaje? Ne giwero wend Musa jatis Nyasaye kod wend Nyarombo niya. Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto. Mano kaka tijeni dongo. Ruodh ogendini. Mano kaka yoreni kare kendo adier. Ruoth, en ng'ano ma ok nyal luori kata ma ok nyal miyo nyingi duong'. In kendi ema iler. Ogendini duto nobi mikulre e nyimi nikech timbeni makare osenenore ratiro. Ting' badi malo kama ni Yesu Kristo. Punga mkono kwa Yesu Kristo. Mago jolweny mag Nyasaye. Hawa ni wenye vita wa Mungu. Mago jomasarafi. Hawa ni maserafi. Gi jodongo 24. Na wazee 24. Koloro kom duong' mar Nyasaye kipako jaloch. Wakizingira kiti cha enzi ya Mungu wanaposifu mshindi. Osana mokwilo wachne. Osana asiyebadili neno lake. Chuo nyalo wilo magikaw mon machielo. Waume watabadili na kupoza wake wengine. Kendo dhako nyalo kowo chuore kochopo kama koro iketo nyalo dong' oko. Mke anaweza mzindikisha mumewe akifika mahali pa kaburini To anaweza jalo mwapako dhi gi ng'ato nyaka Kaliel. Yule ambaye tunamsifu anaenda na mtu hadi kaburini. Iluonge ni Nyasach jogeno, joma nigi geno. Anaitwa Mungu wale ambao wanazo tumaini. Yesu opake. Yesu asifiwe. Ong'eyo kaka chalo kata be mana ni ali chalo nade mano we thagorie. Anajua jinsi ulivyo hata kama hali iko kiwango gani. Gimondo ging'e eno ni ging'e dwache kaka odwaro. Cha kujua unastahili kufahamu mapenzi yake. Wachno ogendini te odiochieng'o nobro kulore mbele Nyasach Ibrahim. Wamesema mataifa yote yatashujudu mbele ya Mungu. Ruodhi mag piny muluorogi miritogi ibiro dhi ka kulore kodgi wang' achiel mbele Nyasach Ibrahim. Wafalme wa dunia ambao mnawaheshimu wote watainama mbele ya Mungu wa Ibrahim. Kendo same pake kamano to ting'o gimoro amora kata kikia lame onego ilame yor pako. Wakati ambazo anaabudiwa jinsi hivi hata kama ujui kumwabudu unastahili kumwabudu. Jowuoyo opakuru Yesu. Yesu asifiwe. Wan ng'eni wan gi nyiseche mag kwerewa, wan matek ahinya. Sisi tuko mahali pagumu maana tulikuwa na miungu wa mababu Emiyo zetu. kinde moko ng'ato nyalo bedo jakore Nyasaye, kinde moko chunye nyalo wa kuom Nyasache. Maana nyakati zingine mtu anaweza kuwa upande wa Mungu na nyakati zingine anaweza toka moyo wake. En Nyasaye makipako to dak e Ni pakne. Mungu ambaye anadumu kwa sifa lake anaposifiwa. Kendo same pake to malaika biro mondo olem hekalu mar Jehova Nyasaye kaka chalo. Anaposifiwa malaika wa Mungu wanakuja kutembelea hekalu jinsi lilivyo. Same pako Nyasaye yaoga chunyi to miyoga wang' wega neno same pako Nyasaye. Wakati ambazo wanamwabudu Mungu fumba macho. Kejo chinde moko nitie mabayo gi pach dhano ogoli kata oteri dala. Kunazo mapepo ambayo wanatangatanga na wazo ya mwanadamu wana. Same miyo wang'i tinyalo penji ng'ik ma chunyi ni timi kod Jehova Nyasaye ng'iye chunya kaka chalo. Unapofumba macho unaweza tafakari moyoni mwako na kusema Bwana tazama moyo wangu jinsi. Okadwa ni mondo ang'e ng'ama werno, okadwa ni ang'e ng'ata ng'ata mondo ing'eya kaka chalo nikech in Nyasaye mabiro mondo mi apaki kawuono. Nionele yule ambaye anaabudu, sitaki nionele mtu mwingine ila ni wewe ndio niliyekuja kukuabudu. Baba tok paki to kika kadok kaka nyachalo. Baba baada ya kukusifu nisitoki jinsi nilivyokuwa Mungu. Yesu paki. Yesu asifiwe. Pake momiyo no ka janabi kanyo obiro. Sifa tu ndio inasababisha wakati ambazo nabii alikuja. Nyo donjo to wacho ni gimomiyo Nyasaye nyore ni pako Nyasaye nyok morgo. Ili aliingia
hiyo kisha akasema ya kwa sababu ya Mungu ya kumtuma ni ya kuwa sifa Mungu Ni pake dakika ariyo to jikro muol ka gwen kama to jiwacho no likoro ni Nyasaye le mogi kare juoge mole monga. Alikuwa anasifiwa dakika mbili kisha watu wanachoka na kusema ya kwa Mungu amewatembelea kumbe walikuwa umetembelea. Emo mimi nakaja loi mari Nyasaye kawa chamo na kuru. Ndio maana mwenye vita wa Mungu tunapoelekea na Ipa kondalare yo kapo kodonje pa. wanasifu siku mbili kabla ya kuingia Tende ni pa yo ne ratego bro kalo kama yo Mose losi yo makoro onge gimanya lo chungi Nyasaye. Inamaanisha wanaandaa njia mwenye nguvu na Angendo kinge mine no kakenena na uwe pa kwa Nyasaye. najua ufahamu jinsi ambavyo ninavyonena bali nanenea Yesu pake jo huyo. Yesu asifiwe. Pako Nyasaye kata kinyalo pake odi nyalo timo ni gimo. Kumsifu Mungu hata kama unaweza msifu kwa nyumba yako anaweza kukutendea jambo. No gonyo sila jela kakoro twigi ni Paulo nikechwa injili mia. Alimkomboa Sila kutoka gerezani wakati ambazo walifungwa kwa ajili ya injili. Tokage ngiyo kone gikoni tokewilo kawa nginga manya lokonyo. Walipotazama huko na kule wakupata mahali ambapo msaada. Yote teoringo nikechkoro negilu ridhi negigi. Mitume wote wakatoroka maana waliofia kuuawa. Tokone sila inika. Akasema Sila yuwa. To Paulo bokoni anka wado. Paulo pia akasema niko hapa. Nibas imude ukoro wangi malo. Kilichotubakia tutazame mbinguni. Jalo manumalo ne kende nga manya lokonyo. Aliye mbinguni ndiye anaweza kutusaidia. Wado no pake Nyasaye gutie ne jela ka. Tunataka tumsifu Mungu huyo Ke pesa to waonge godo. hatuna fedha. Yesu pake. Yesu asifiwe. Opakuru Yesu Kristo. Wado no pake Nyasaye chimbe. Tunataka tumsifu Mungu wa Muno Nyasaye ni kairi kodu wija die. ili Mungu akiwa na usikivu Mangini nyako winjwa. ambaye tunajua lazima Tudi kukudu iwasikwa. ataibisha adui wetu. Yesu pake. Yesu asifiwe. Iwi njo jaloi. Nasikia mwenye Unagingie pako nyake odikameda. unastahili kuzalia kusifu hadi kwa Pako guluju chini Magdala Mose mlake wadanga. sifa zinaondoa mapepo ya kiboma ambazo zimeishi kwa Pako boma. gulu yare moko magikuonge dalanga. Sifa zinaondoa uchafu za laana kwa boma Pako yako. puluku chuindano kaka kibiloko kipima le. Sifa inasafisha moyo wa mwanadamu jinsi vitu visafishiavyo na maji safi. Yesu pake. Yesu asifiwe. Woka parga beach. Kutoka 15 Owacho wende Musa. tunenee wimbo za Owacho ni wende Musa. Ema Mungu Alisema chano wa. wimbo wa Musa. Tende ni Musa. Inamaanisha Mose. Nyasaye uluonjo neno nego. Mungu anaufia manabii wake. Neno kuro tieko kode mua mugi. Karfenkan. Anatamatisha naye kwa Koro agano. wabe pako mwapako godo. Sifa ambazo tunasifu na Nyalo miyo watieki kaka jaote mar Nyasaye mar joneno notieko kaka joni wende Musa. itatusababisha kutua na kutamatisha jinsi ambavyo Tok kajaloyo oloyo ne Israel. maana baada ya mshindi kuwashindania Waisraeli Dungo dogo ni Yesu Kristo. tukufu kwa Yesu Kristo Tokone makoro kiyale ni Nyasaye oseloyo. akasema hii sasa Mungu ameshinda hatua. Upaki Yesu Kristo. Yesu asifiwe. No ama mdokoro chungu do upaki Nyasaye. aliamua kusimama kumsifu Mungu wa Israeli Tokose baronege na mukudu iwasigu. baada ya kupaswa bahari Shamu na kuaibisha Maskeche mag Farao othoena murumote. askari wa Farao wakakufa baharini. Uwinjo uyoma. Yesu Poku ngi Nyasaye mone upaki. amjamjua Mungu ambaye mnastahili kumsifu. Dungo dogo ni Yesu Kristo. Tukufu kwa Yesu Kristo. Dungo dogo ni Yesu. Tukufu kwa Yesu. Dungo dogo ni Yesu. Tukufu kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Kao chunyi mo dibedo go mos ketwane nyim jalot. Chukua moyo wako na kukaa nayo kwa utulivu maana Rudhi mag piny onge lot ket gionge gik moko. wafalme wa dunia wana ushindi. Wawuoyo jal ma spare part mare nitie gi gimoro amora. Tunanenea yule ambaye anazo zile sehemu za mwili Obed zote. unganisa mag dend dhano en go. Iwe viungo vya mwili anazo zote. Obed kaka yier tiyo wi dhano ong'e. Iwe jinsi ambavyo nywele inamea kwa Obed kaka iwuoyo gi yier bende ong'e. Iwe jinsi ambavyo anapumua toka kwa jina Obed la kaka jua. idhi kaka iduogo ong'e. Anajua jinsi uendavyo na urithi. Apako Nyasache Ibrahim. Amsifu Mungu wa Jal Ibrahimu. manomiyo amuya kama nitie kata ambo mako dhogano. Alitupa pumzi ya kupumua mahali ya kufahamu mahali ambapo hiyo pumzi Ket mago imetushika. osuptal rumo. Za hospitali zinaisha. Obed Yesu Kristo. Yesu asifiwe. ICU nyalo chopo gi gikone. Ile ICU inaweza kuwa na kiko. Apako nyachwech mantie kod nyalo gi Na teko. msifu Muumbaji aliye na uwezo. Osana manyalo malo ka weche tek. Osana atakayeinuka. Kaya wuoyo ringo Yesu nitie. Vijana wakitoroka Kada ji ofaye te Yesu nyalo wa kama malo. watu wakikufa wote Yesu anaweza. Ochung'ne jomo yie chung' kode. Anasimamia waliokubali En kusimama. Nyasaye mok chun gima ji odagi. Yeye ni Mungu ambaye lazima Obiro biro kiyie mondo olimi biro limi. atakuja kukutembelea ukikubali kutembea. Awuoyo pako Nyasaye. Saidia kwa kumsifu. Opakuru Yesu Yesu Kristo. Kristo. Pako Nyasaye nigi teko. Sifu ya Bwana Mungu ina nguvu. Maonge gimipimo godo. Pasipo chochote ya kulinganishwa nalo. Wacho nang'o? Piyo piyo. Wacho. Bang'e Musa gi jo-Israel nowero ne Ruoth Nyasaye wendni. Abiro wer ni Ruoth Nyasaye nikech oseyudo duong' mipako ahinya. Osewito farese kod joithgi e nam. Ruoth Nyasaye e tekona kendo e wenda. En ema osewara. En e Nyasacha kendo abiro pake. En e Nyasach wuora kendo abiro miye duong'.
Ruoth Nyasaye en jalweny, kendo Ruoth Nyasaye e nyinge. Ting'ani malo kama ni Yesu. Funga mkono kwa Yesu. Mano jal maonge ng'ama ogeno kuom. Huyo ni yule ambaye hana wa kumtumainia. Mine bado ogeno kuom nyithinde. Wamama bado wanatumainia watoto wao. Ogeno kuom jodala gi MP mar gweng'. Anatumainia watu wa kwa mbunge wa kijiji. Bado dwaro mondo ong'eye, oro ne message. Bwana anamtumanishia ujumbe, anataka mpa. Dwaro sama koro weche tek, chiliel to dong' gi Nyasaye kende. Inahitajika wakati ambazo maneno ni magumu, mjana na baki na Mungu pekee. Wacho ni tok otieko ne askeche te mane luwe, mane chomone mondo otieke. Amesema wakati ambazo maaskari wote walimlenga kumwangamiza. Kono bro wedo ne Nyasache no. Alimwabudia, Kendo bro pake ka weche tek. na kumsifu kama maneno ni magumu. Jolweny pak to nigi teko. Sifa ina nguvu. Pak nyalo gonyo nyororo lwet ng'ato. Sifa inaweza fungua minyororo Ipoko kama mkono. pengo muoch ratero kama. Ushtuke ile minyororo ya Pengo mano twigo ga jola madalau. ile minyororo iliyokufunganisha na Inyalo poka jamii. japuonj nyalo turo gi matindo tindo. Unaweza shtuka Yehova amezivunja Mipoki dong' thuolo ma jikon to otino nto akanya. ubaki huru, watu wajiulize, je, Ing'eni nyiseche ma mie kanyo nitie kanyo wuoyo. Mungu wa kwetu kuna jinsi Manyo walivyonena. giwacho ni kato ke ka. Wakasema hapa utapita. Nitie higa ma jok oyego bende jidala unochopo. Kunayo miaka umri ambayo Samoro isekalo higa. huenda umepita hiyo. Jochiende temo go kwan moko. Wakapo wanajaribu kupiga. Samani pako jalo. Wakati ambazo tamsifu. Osana mano barana. Wasana aliyepasua bahari. Kaweche tek. Kama maneno ni magumu. Opakuru Yesu. Yesu asifiwe. Awuyo kuom Yesu simba. Na nenia Yesu simba. Otego mana Ni jochiende. nguvu wa En mapepo. jochiende Ya ong'eye. mapepo inamfahamu. Apako Nyasache Unamsifu Ibrahim. Mungu wa Ibrahim. Apako Yesu Kristo. Unamsifu Yesu. Ipake nang'o. Unamsifu. Ere kaka ikete. Ni jinsi gani Iketo umemwekeza. namba di e odi. Umemweka nambari wangapi Sama kwa koro jina wekete. lako? Wakati ambazo maneno ni Inyalo magumu. paro pak. Je, unaweza kumbuka Makata sifa? koro itedo. Hata kama unapika. Idara ni kama itie. Huduma yako penye uko. Tiko niya. Unasema Kapok atedo chiemo. ya kupika hicho Adwa chakula. pako jalo Nataka mokende. nimsifu aliyeibeba. Nikech jomang'eny onge Watu chiemo. wengi hawana chakula. Tokalo gi Lakini teko. si washindi na Tokalo kuom nyalo mar Ndicho Jakobo. uweza wa Yehova. Abiro pako Nyasache Nitamsifu Ibrahim. Mungu wa Ibrahimu. Timbani malo kama ni Funga Yesu. mkono kwa Yesu. Iluongo ni geno mar jogeno. Anaitwa tumainio ya wanayetumaini. Sana manyama malo ka weche tek. Osana anayeinuka wakati maneno ni Iluongo ni magumu. sigur mar dhod yo. Anaitwa simba wa kabila. Samoro obwoga kaka otimo gik moko. Huenda saa zingine anashangaza jinsi Onyalo maki alivyo. moko ni winjo. Anaweza kukushika na Biro nyalore kata tek. itawezekana iwe Bende kigumu. wasigudo nonyier. Iwe adui wanataka Ok nayie mondo wasigu onyier ke. kukubali adui Nyasaye maki gi bat makoro ka kukushika chich. na mkono wangu wa En bade makoro ka chich. mkono wake wa kiume En bat mar ni loch. mkono wa ushindi. Opak Yesu Kristo. Yesu Kristo. Emi janabi mag Jehova Kana Nyasaye. nabii wa Mungu. Koni Nyasaye nomiyogi komachielo Sema kono. Yehova aliwapea Lakini koro ka chich en mare. mkono wa kuume ni wake. Duong'o ndogo ne Yesu. Tukufu kwa Yesu. Ipako ga Nyasaye nang'o mi. Huwa unamsifu Mungu kivipi? Ing'eni kapo ni Nyasaye oseting'o worship kama. Kama Mungu ameinua ibada To kwa un onego bed ni koro ywak ni Nyasaye ni Jehova hero manade. unastahili kumlilia Mungu ya kweli kwa Ichako ikowa ka wadhi paki polo ma. unaanza kutuandaa jinsi ya kukuabudu. Ichako golo kuomwa kuonge mag anyuola ma nyatamwa pa. Unaanza kuondoa kwetu laana ya kizazi itakayotuzuia Aneno kwa kukusifu. ungeyo, Jehova. Naona mjui wenye vita. Duong'o ndogo ne Yesu Tukufu Kristo. kwa Yesu Kristo. Duong'o ndogo ne Yesu. Tukufu kwa Yesu. Pakoro mokelo ji madhabahu ke. Sifa imetosha tu kuleta watu Ni an madhabahu. gima tera kanisa. Cha kunipeleka kwa hiyo Be kanisa. wangisu kawuono. Wacha niwaeleze leo. Pake mano kelo yie toba. Sifa ndiyo ilileta watu wa Kata sama lose kodu. Hata kwa wakati ambao En pako. ni sifa. Ma Nyasaye nowiro gi e polo. Ambayo valitio pamoja Mukele full pack. na kuileta kama iko sawa. Dakne were wende gi chon. Mbona wakuabudu hizi sifa awali? Duong'o ndogo ne Yesu Yesu Kristo. asifiwe. Wende gi wero gi joma osegony. Hizi sifa zinaabudiwa na Ma wale jochiende wote. osetieki e ngimagi. Mapepo wakamalizwa maishani To mwao. kata kapok otigi jachien e Hata ngima. kama shetani hajamalizwa To maishani jachien mwako. pod ngima. Muumbaji bado yu hai. Apako Nyasaye mo. Namsifu Mungu wa agano. Duong'o ndogo ne Yesu. Tukufu kwa Winjo Yesu. mondo liete. Tunasikia waja. Wetegemea ng'ata ng'ata. Wacha kutegemea mtu Seche yeyote. moko lokriga jamii. Uenda geuka kuwa wasifu. Biblia od Nyasaye ka. Ukuje kwa nyumba Tiwer tiwuotho. ukiabudu na To kutoka. kata ng'ato mosi. Hata kama mtu To idhi wer awera. waabudu Nikech tu. chunyi te. Maana moyo wako Iolo kuome. umeweka kwake. Winjo kaka onego pake Nyasaye. Unasikia jinsi ambavyo Mungu anastahili Emo kuabudiwa. onego bed mana topic chiemo mipuonjo puonjo the whole service. Inastahili kuwa mada ya kufunzwa ibada nzima. Duong'o ndogo ne Yesu. Yesu asifiwe. Duong'o ndogo ne Yesu. Yesu asifiwe. Duong'o ndogo ne Yesu. Tukufu kwa Yesu. Wacho niya. Nilisema. Polo onge dhako. Mbingu hakuna mke. Onge dichuo. Hakuna mume. Ka wadonjo kata. Tutakapoingia pale. Jal jaloch. Yule ni mshindi. Amba jaloch. Nami pia ni To mshindi. ng'ama jaloch. Yule Ok mshindi. bed control gi ng'ata ng'ata. Aelekezwe na mtu mwingine yeyote. Yesu obak. Yesu asifiwe. Obak Yesu. Yesu asifiwe. Hallelujah. Haleluya. First Samuel. Samueli wa kwanza. Apaga boro matenda par. Piyo piyo. 18 ndogo 10. Pako Jehova Nyasaye. Msifu Yehova Mungu. First Samuel. Samueli wa kwanza. 18 chapter 10. Wacho ndogo. 18 aya kidogo 10 inasemaje?
Kinyne muya marach moa kuom Nyasaye nobiro gi teko kuom Saulo, mi nodhumore e ode, kendo Daudi nogoyone thum kaka nojatimo. To Saulo ne nigi tong' e lwete, mi nobayogo Daudi koparo ni mondo ochwowe oriwe gi kor ot. To Daudi nolemo motony. Gima kama notimore diriyo. Noyudo ka Ruoth Nyasaye oseweyo Saulo, to koro ni kod Daudi. Emomiyo Saulo noluoro Daudi. Tingbadi malo kama ni. Funga mkono kwa Yesu. Iluongo ni pako Nyasaye. Inaitwa kumsifu Mungu. Ema nomiyo Nyasaye Ndio ilimsababisha Mungu otamore ni tong' ok chwo Daudi. kuzuilia mkuki kumlenga Daudi. Yesu opake. Yesu asifiwe. Ing'eyo ni bai gi tonge madala uto chwoyi nikech ok ing'eyo kaka onego bed ni dak gi jachwech. Unarushwa na mkuki za kwenyu lakini zinakuchoma, maana ufahamu jinsi ya kuishi na muumbaji. Emero kaka wono ng'ato ber. Ndio maana unapata leo moto ni Kinyume mzuri. ka chunyo pange gik moko daba. Kesho napata moyo wake umepanganisha vitu Ne vingi. yowema wangisu. Watu huyo mwacha ni waende. Nyasaye mwala mondo. Mungu tunayemwabudu. Kwere wanyokola. Babu wetu hawako mwabudu. Opakuru Yesu. Yesu To asifiwe. gin gi authority ngema nikech wan rembe. Wanazo mamlaka juu yetu maana sisi ni Emi neno ka nyithindwa te kwere wa okawo. unaonelea watoto wetu wote. Iyudo ka nyathini niko kama to gimitimo kolone ti. Uko na mtoto wako jinsi hivi, lakini kile ambacho unatenda hataki. Umewacho ni kinyne kaka no mwana jo kuom Saulo. Biblia inasema wakati ambazo roho mbaya ilimwingililia Daudi ubido mondo pok Nyasaye. Daudi akaja kumsifu Mondo konyesa je thum manyalo miyo Nyasaye yudo duong'. kumpigia Mungu wake kinombe na kumtukuza. To kaleta nigi mpango marach. Anazo mpangilio. Odwa tieko maler mar Jehova. Anataka kumaliza mtakatifu huyo. Yesu opake. Yesu asifiwe. Opakuru Yesu Yesu Kristo. asifiwe. To kawo tong' to linge tiende kama. Akachukua mkuki na Koro kutulia. Daudi gothum to kong'eyo ni jalta nigi wach. Daudi anacheza kinombe lakini Karo dwaro mondo tieke. kumbe anataka kumaliza. Ti adi mondo tieki. Wangapi wanataka kukumaliza wewe? Yesu opake. Yesu asifiwe. Tingini pako Nyasaye nyalo miyo Nyasaye nyalo kalo kodi. Lakini kumsifu Mungu itasababisha Mungu Samoro warruok ionge go. Huenda una wokovu. Samoro wari mana ka in e kanisa. Huenda umeokoka ukiwa To kwa kiawo koto chako wuoyo kodi. ukitoka mle nje maneno Ipo kiwuoyo kodi ka janeko. unasemezana na ile Nikech kwere unotho ka wuoyo ka kwan luti kama ka eyo ka giwuotho. babu wenu walikufa wakinena Awuoyo pako Nyasaye Ibrahim. na nenea kumsifu Yesu Mungu. opake Yesu jomaber. asifiwe watu wana. Opakuru Yesu. Yesu asifiwe. Kipako Nyasaye. Mungu anaposikia Onge ng'ama chung' e mbele pa. hakuna wa kusimama mbele. Nikech kanyo ema teko Ruoth Nyasaye Na hapo ndizo kunazo Mungu. nomiyo lwenyo okedo lweny kokong'e. Ile sababisha kupiganiwa vita. Nyasaye okoni ok ibi nege. Mungu alisema utamuua. Mar Nyasaye tok tho. Wa Mungu wafi. Kata ulokne mana lweny. Hata mle. Nyasaye biro kalo kode. Mungu atapita. Mapore kode komachielo Na kode. avuke naye ng'ambo nyingine. Obed nam mobiro nyimi. Ile bahari iliyokuja mbele Jehova biro baro. Yehova Opakuru Yesu. Yesu asifiwe. Obed nam ibiro daraga to Iwe dawa ya kutumanisha kwa Bwana ok bi timi gimoro. haitakutenda Ero ka pako Nyasaye ok kapok ine. penda kwa msifu Mungu kabla wewe Ruoth kulala. Nyasaye gi pake e odi. Karibisha Mungu kwa nyumba yako na Kor ka teko piny. itakupa shida. Opake Yesu. Yesu asifiwe. Teko luoro pako. Nguvu linaofia Kata sifa. kionge roho maler. Kama una roho takatifu Ipako Nyasaye. unamsifu Jehova Mungu. biro lope. Upate shuka. Obiro lindi. Atakutembelea. Obiro tuomo odno gere. Atakasa hiyo nyumba kwa damu. Yesu opake. Yesu asifiwe. Opakuru Yesu. Yesu asifiwe. Unjo ka pako Nyasaye ber. Unasikia jinsi kumsifu Mungu ni Yesu opake jona ber. Yesu asifiwe. Nyithindo matindo opakuru Yesu. Watoto wachanga Yesu asifiwe. Opakuru Yesu. Yesu asifiwe. Pako Nyasaye nyalo yawoni yo. Kumsifu Mungu inaweza kukufungulia Mipoka njia. kedhi sikul tipoka sikul osechuluk school fee. Ushtuke unapoenda shuleni karo yako Nikech imelipwa. nitie kaka ni iketo Nyasaye namba Maana achiel. kuna jinsi ambavyo ulimwekeza Tinde Mungu kwa okwasomo wakati. e yor ono. Kuna wale ambao wanasoma kwa njia ya Opoka mtandao. sikul fee oyudo clear to ng'ama ok clear to kara. Anashtuka karo lake limekamilika lakini Iyudo ni otimo riemb nikech ang'o? Otieno amefukuzwa. Nyise mondo oduogi sikul osechul. Mweleze arudi maana karo Kara yake natego osechule malo. mwenye nguvu ameilipa mle. Iluonge ni simba mar jogede. Itwa simba ya wajeshi. Opakuru Yesu Yesu Kristo. asifiwe. Pako Nyasaye to nigi teko. Kumsifu Mungu ina nguvu. Yesu opake. Yesu asifiwe. Opakuru Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pako Nyasaye. Kumsifu